refurbish properly and also ensure it's going to work sooner than later. Kwa Garissa atiri nyake kaunti ma Kiambu. Moko kuom josiasa mawuok e gwenge mag Kiambu koro dwaro mondo jotelo mawuok e kaunti no oriwre kendo oti kanyakla kaka yo mano mar nyayo dongruok e kaunti no. Josiasa go wacho ni en bedo achiel kendo tiyo kanyakla ema bende biro konyo ngima jodak e kaunti ma Kiambu kendo medo yuto margi. Negi wuoyo e kanisa majokopere mar St. Peter's Quihota mantiere ward magatongora mantiere kar chung od bura mar Ruiru. Kama jaod bura mar Ruiru Simon Kingara nwacho ni kinde ywaruok e yor siasa okalo kendo koro nyaka jotelo go chom wanggi e yor nyayo dongruok ne jodak makono. Mabende nochiwo negi singo mag dongruok e kinde mag yiero mokalo. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi oseyo josiasa mapodo keto siasa mbele kake weche mapogo Uganda e gwengego. Kakoro singo medo omenda maromo milioni 100 e agulu mar somo e basari no. Siku ya leo, jinsi kama nchi tunapaswa kuombeana na wanasiasa kushirikiana na ili tuweze kukua na nchi nzuri. Mambo yale yote mlituchagua kufanya sisi bado tunafanya. Vita hakuna, mimi niko tayari kufanya na mtu yote pale, na ndio sababu niko hapa. Kwa nini? Tukileta vita katika kazi hakuna pahali tutaenda. Yule mtu anakuwa anachunga maneno yake kabla hajaongea na anapanga vizuri. Alafu akienda kuongea anaongea ile kitu itawezekana. Huyo ndiyo mjumbe ambaye anajua kuwakilisha watu. Na historia itawaambia hiyo ni ukweli. Kwa hivyo huyu mheshimiwa huyu Kingara ni rafiki yangu, ninamheshimu kwa vile yeye anajua kupanga mambo yake polepole kwa ile njia inayofaa. Jodak e kaunti ma Kwale omipuonje wi gengo midhiero